koso pod un gi thuolo mar twak kod piny owacho? Erokamano. Ng'anyo en gima ni ratiro mar jatich mora mora. Seche ma wuoyo e kind jatich gi wuon tich ok dhi maber, to jatich oyiene mondo ong'any kamane onyalo miyo wuon tich bed piny kata sirikal bed piny mago kode mbaka. Omiyo seche ma riwruoge mag jotich kodhi e ng'anyo kata ka jotich odhi e ng'anyo onge rach mora mora. Ema ni en wake up call mar employer mondo bigi go mbaka. To kane jothieth, doctors, nurses, clinicians noketo notice ni wadhi e ng'anyo mar piny Kenya kae, ni en because nitie weche mane ni sirikal timo mane ok otimo. Nurses ne nigi wechegi, clinicians bende nigi wechegi. To kaka KMPDU obe nitie weche mane wawacho ni nyaka ne bed sorted. One of them en weche mag CBA manwa kete kokwa 2017. Collective bargaining agreement mane union mag dakteche obet piny gi sirikal, ma sirikal owacho, sirikande mag gwenge gi mag national ni wabo timo kama nyaka nitie weche mane ochopo kata mag pesa mane onego gimedowa. To higni 6 higni 7 mosekadho koro ok gitimo. Mane watero gi court ma od bura bong'ado ni jogi oketho negi ratiro margi. Gini kane ukete koku nutimo negi onego utim negi. To ok gitimo mano. Emomiyo kane koro weche moko duogo timre mane medo wang'o iwa e counties. Ka county ma Nakuru mane odhi oriembo jotich mage thieth 500 without any procedure. Counties ma kaka Mega mane kata yedhe ma jotuo nitie onge. Machakos, Kenyatta Hospital, mago koro mane specific areas mane koro medo wang'o iwa ni jogi giserocho ratiro marwa kaka jotich, to pod gimedo kosorwa bende. Koro mane ni kane ok nyal bet piny mondo gigo kodwa mbaka, to wadhi pull out it at least for some of those few counties